sector mar entertainment. Ang'o magi kod yoching ma kawuono ne jatend piny kachiel kod wende? Yes, I think aniluonga ni Kaka Talanta ne joma kiaya. Kawuono wan kae ki nyasi mar Madakara Day. Anachiel kuom wasanii mabende dhi perform nyasi machal kamae. Waikore maber kabisa kendo wakono ni kawuono en entertainment ewi entertainment. Ineno ka ikruok maru chalo nade? Neno ka nitie kolabo manu loso kaka jogi ko madhi mondo jatend piny. Be uneno ka usebedo makare kendo uneno ka une line achiel maneno ni moro welo bro bedo makare sama kodhi ni uthulo matimo kamano. Waikore maber en gima wasetimo kuom kinde malach. En process madhi step by step. Koro up to now rehearsal nyo watieko nyoro kendo wan ready ni koro odhi bedo maber. Wasanii ng'eny jo gospel, jo hangla, jo benga, koro en a combination madhi timo gima duong' kabisa. Okay. Erokamano ahinya, bati mana achiel kuom jogo eko makoro